Mago motende kod weche siasa ni gavana mar kaonti ma Nairobi Johnson Sakaja omedo gi jalup jatend piny Rigathi Gachagua gi josiasa mamoko maseyo kitelo mare. Sakaja wacho ni kitelo ma Nairobi ok owinjo donjruok godo gi piny owacho mamalo. Sakaja kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero ni Sakaja bende ogolo chik mondo mi chak yweyo taka manie kar dak ma South B kod gedo mag moko kuma peyni ma Nairobi. Ikinela makende kanisa mar pefa bade ma South B Nairobi. Lama ne okelo kanyakla judito tend county ma Nairobi kama Governor Johnson Sakaja otio kod thuolono mar golo chung' mare motegno ne okobi dok chien ngang' chanubo ma Nairobi gino manenore kaka men mar siasa kinde kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua. There are those who are trying to create a tiff, a storm in a teacup, as it were. I have a lot of respect for all leaders. You will never hear me speaking ill about any leader, about the president or the deputy president. We speak privately, and there are those who are trying to take advantage, you know, and especially coming from other parties, from other parts of the country. Let them leave our issues to us. We'll continue working properly with the national government. Jatelo no koni pogruok malachi nitiere kind piny owacho mamalo kod mano mar county. Kendo koni biro tiyo ne oganda gi luor kendo kanitiere dwaro mar loso gi piny owacho mamalo. To winjore otime yorno ma ok pogo ganda. Two levels of government, there's a national government and there's a county government. In fact, the constitution goes further and says that the capital city will have a special relationship with the national government. It's a relationship that is respectful, but also that, recognizes the difference of our roles. I'm very happy. The president and the national government has really supported Nairobi. Kopogore gi siasa, Sakaja ogolo chik ne jatend migawo mar alwora mondo chak choko oko taka e kar dak ma South B kod alwora mare e kaka yor lero boma. Najua hapa South B kuna maneno mengi. Hapa Kayaba, hapa South B. Nimesikia kuna mambo ya drainage, mambo ya siwa. Tayari nimeongea na MD wa Nairobi Water, kesho hako hapa yeye mwenyewe kuangalia hiyo maneno. Kuna mambo ya health centers inafaa kuwa expanded. Zamani ile dispensary kwa area yako ndo unatibiwa na mambo inakuwa sawa. Siku hizi unapata hakuna madawa, hakuna madaktari. Imechukua muda lakini finally nimesettle na tuko na serikali yetu. Kaneo tene kod jalup ne James Joroge, Sakaja bende ogolo chik mondo tiek gedo mara paya matudo kar dak makayaba kod alwora mage. Pia nasikia kuna barabara ya Likoni Link Road ambayo ilikwama. Kazi ilianza ikakwama 2020. Na nimeuliza nikaambiwa kuna contractor anaitwa Elite Limited alishindwa kulipa milioni 11 hajalipwa. I will pay him next week. Arudi site amalize barabara. Jatelo koro dwaro ni rowere motio mabeto ni kod peke yor chulo school fees mondo yudo sir kawuok e pisi mar governor kaka yor chiwo sir makende ahinya to ni nyithindo morieny kod maxi 300 kadhi nyime. Ideally ambao walipata zaidi ya 350. Kama hata hawako wale wako ndo tutakaa nao. Tutawapatia basari ya governor for the next 4 years. Mzazi asisumbuke na school fees. Mzazi asisumbuke na school fees. Hata mambo ya uniform. Kazi yako tu ni kupatia mtoto wako discipline, mawaidha na kumuombea. Ingine wachia governor. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.